Jatend piny William Ruto molebo boma Adis Ababa e piny mar Ethiopia ne romo mar ariyo monywando pinje Afrika ewi kedo kod lokruok chal kor lwasi. Romono bende dhi mulo pek e weche omenda mag rakruok kod midhiero mag lokruok chal kor lwasi. Jotend pinje Afrika dhi loso ewi okenge mag tego weche siasa, uchumi kod kido kod timbe oganda kaka yore mag konyo thiro midhiero mosekel kod lokruok chal kor lwasi ahinya to e pinje mapod dongore. Kenya ema ne obago romono mokwongo mag weche kor lwasi e higa mar 2023. Always is working to use to utilize the land process. Very good. We're trying to complete the